tenge omenda mathoth ne sekta mar weche mag arita. Komachielo en ni mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende biro sidho ayanga duond buche manyien mar siasa ma iluongo Democracy for Citizens Party kata DCP tarik 3 mar dwe manyien e alap ma Kasarani mar kaunti ma Nairobi. Mane oyangi kod jagoro mar duond burano mano Hezron Obaga e oboke bende ne ondiko na jogo matayo labno ma Kasarani kane gikwayo thuolo mar biro bago nyasi gi kanyo odiochieng'no. E oboke no ne oyango ni chenro makamano biro timore kochakore saa 2 mar okinyi nyaka saa 11 mar odhiambo. Kata kamano, telo matayo labno ne dwaro mondo mi duond burano mar Gachagua kata DCP omigi omenda maromo $3.7 eka yienegi mondo mi koro gibag nyasi mar sidho ayanga duond buchgino odiochieng'no. DCP I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I detest lies. And that is why I disagreed with the liar number 1. Weche moko nyakoro moga juang' en